Gikeyo mauke piny luo maendi en put ma odol ma bende wagoye mbaka marwa kaka jolony e paw fwambo gi keyo ni. To mar ariyo maduong' ahinya en kawo thuolo mar go puoch kata timo puoch gi pak ne director ma ochung'ne weche manyien e kambi mar Odo Media Services wakili Linus Kaikai mane ochuno osimbo kendo obedo ayanga kako okil Kamaloka. Ma timore ndalo manok kende ka osiep chino niendi Dr. Joe Ageyo bende ne ochuno osimbo mar bedo laktar e weche mag somo nyakora Mogajwang'. Ma en nyadhi manyaka wapim ne oganda jo Kanyanam kendo anyalo wacho ni en challenge maduong' ne jowa ni somo krum. Somo nge gikone. Malungore gani laktar, en laktar. Samono en honorary. Manyamrero oktal. Ero kamano je apani en puoch gi pak kabisa ne Linus Kaikai kata MK. Nikech tijwa ni kinde mathoth dich ng'enye to mondi kaw kinde mari mondi som ma puodhi kamano nyiso ni nikete sinai to bende en gino ma bende wabende ma pod wategno kata beli gidi koro go tuomore to pod wanyalo time koro en mnani wabende wang'iyani to wabro chopo kanye nikech koro jo bende nyot yudo mare LK bende nyot yudo mare koro penjeni to wan to wapange nang'o mondo wabende chieng' moro sidhwa kaka jowagi nosidhi kamano. Ero kamano nyaken. Aparo ni ing'eni kinde mokalo inyalo paro kinde mane Mosento Ben Locho Kelo pod ngima kane ng'ato oro ote ng'ato nogo simu aparo ka penjo ni to ni kanyo unu lendo mana gi dholuo ok budhi skul adier. To aparo ni en gima owinjore bed ni oganda ng'eyo ni tijo mar fwambo gi keyo ni en tich midhi ne klas kendo misome. Kata kiwe joma wuoyo ka king'iyo joma nitiere tok rameny mag kamera gi joma nitiere e studio machielo kocha kata mana joma pango kaka kombe gi bedo ka gik mokete tokwa gi te gin joma odhi e klas mar somo gimoro e tijwa ni. Koro aparo ni en jip makare ne oganda ni ma en lony motegno to en lony ma bende apani en lony maduong' ahinya king'iyo kit lony duto manie piny ka nikech en koro en lony monywando lony mamoko duto nikech tij fwambo gi keyo ka ema in e okil to tij fwambo gi keyo ka in e laktar to in e ja ohala to in ng'ata ng'ata nikech magi gik ma watiyo godo kata warado godo pile ka pile. Ka masira mar apaya timore to nyaka ibede ni nitiere kod lony mar ng'eyo chike mag apaya. Ka wach mulo katiba omuoch to nyaka ibede ni nitiere kod lony mar ng'eyo rieko manie katiba. Koro aparo ni ma en lony monywando lony duto manie bwo piny ka. To en jip makare ka jopiny bende chung' motegno tokwa mar mondo mi okonye siro nikech tij fwambo gi keyo en duol ma koro bedo kaka odundu ma kaponi ogolie wach to wuok okere kocha to japiny yudo kaka duonde nyalo chopo oko motegno. Koro en puoch gi pak ne jowetewa mosetelo ahinya te rang'iny mar somo kod dongruok e tijwa ni. To kaachiel kod bende puoch gi pak ne joma bende pod keto mahino mar mondo mi one ni wachopo e ong'ala manyime. Gikone riwruok marwa gi achiel mar mabiro miyo wabedie gi duol motegno ma kata kwachung' kwawuoyo e lo jopiny gi to wantiere kod duol achiel ma ok obedo kod kata pogruok e kindwa kaka jofwambo. Ero kamano nya gavana. Ero kamano nya Victor. Aparo ni mana thothne jowetega osewacho rieko en gima miyo ng'ato bedo gi gima waluongo ni authority. Sama ng'ato medo rieko ma ing'eyo gimiwacho tipogori gi jal mawuoyo awuoya magore mane wach ka luang' magore mwandu mokinyi nikech ing'eyo gimiwacho. Emomiyo ka jowetewa go medo lony tang'eni ok wago thume wawegi e sekta kae ji mang'eny nitiere kaka dhano pod medore koro ji ok nyal mana graduate te odiochieng' achiel mak mana ni en puoch gi pak ne jowa ma bende pod nie klas ji mang'eny mogwenyore go e korido mag klesego ka sa ochopo to bende en na puoch gi pak. Omiyo Ken ing'eni wacho je wacho ni en daktari to mana kaka iwinjo wacho ni en daktari manyamrerwa to wiyi ok wil kaka okinyi ni nyamrerwa ok bane wach kapod inyuol.
Erokamano ahinya. Ikelo wach mara jowa kendo jotendwa makaluo manyocha ne oyuoro e budho mancha wan godo mar jofwambo sama nyocha ne walonch welfare marwa. Kech ing'eyo ni jotelo mathoth nyocha ne waluongo maya kaluo. Kech kinde duto giwacho ana unda kuluongo e nyasi ugi. Koro nyocha ne waluongo jotelo mathoth maya kaluo. Omiyo adwago erokamano ne jotelo manyocha ne obiro kotelnegi gi jatend migawo mar teko Migosi Opiyo Wandayi. Nobiro mobedo kodwa. Makendo bende omiyo wamiya jwas maber. Ke jofwambo bende gi nomiyo jwas mai aguchwa cha. Owe maber. PS Dr. Raymond Omolo kendo jatend migawo mar omenda John Mbadi. Donge nyasi wa gimoro mano loso no tich adek japonitie. Nitie gimoro loso tich adek okinyi. Nitie gimoro loso ne jofwambo gokinyi mabende pod wabiro dhi